Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Gino kanyo ni intiere makare kamora mora ma intiere odiochieng'ni ma kawuono ma bende en kanyo tarik 1 dwe mar abich higani mar 2026 odiochieng'no mar Labour Day ma bende koro to bagi kanyo nyasino mar Labour Day ma kawuono amano e kaunti no ma Vihiga, kendo wageno kanyo ni jatend piny Kenya Laksar William Ruto dhi yawo ayanga kata dhi telo ne nyasino eko ma bende koro to odiochieng'no eko mar Labour Day, odiochieng'no mar jotich ma obagi e kaunti no eko ma Vihiga odiochieng'ni ma kawuono. Kama moro ma intiere ka uthroni makende mar mosi kanyo ni Happy Labour Day. Happy Labour Day. Tich moro amora mitiyo mane kuma Labour mari dhiye, omiyo celebrate this day with us. So odiochieng'no ero mar holiday, ageno kanyo ni intiere maber, ageno kanyo ni intiere maber kama moro ma intiere e gwenge wa duto. Ma en chenro mar chuny wach machakore kanyo saa 5 nyaka saa 6, mano pile ka pile kochakore kanyo wuok tich nyaka chieng' tich abich. Mana kaka pile odiochieng'ni ma kawuono an Brenda Nyasuba Nyanamo osedonjo kaeri kende madhi tare kod chenro nyaka ochop kanyo e giko mare. Kawuono bende Nyasaye yienwa mondo mi wabed kanyo gi welo ma wadhi twak godo e weche mopogore opogore odiochieng'ni ma kawuono. Odiochieng'ni ma kawuono wayudo thuolo kanyo mar bedo koda ka Migosi Michael Otieno Mboya. Wan kanyo gi Migosi Michael Otieno Mboya ma bende en kanyo jakoma mar sekta noero mar tuktuka, mano jakoma mar jotuktuk e kaunti ni eki ma Kisumu, kaachiel koda ka Migosi Elvis Kasoli ma bende en jagoro. Wadwa mana loso wechego eko ma bende koro to mulo wechego mag siasa, arita kwe kaka chalo e pacho kaeri ta ahinya e kaunti ni eki ma Kisumu. Omiya kawo thuloni makende mar rwake kanyo ni machiegni mondo mi wabed kora ka twak marwa odiochieng'ni ma kawuono. Akawo thuloni mar rwako kanyo ni machiegni wendwa kela mora ka uchako yudo thuolo mar duogo kaeri ma ok odiochiengu mokwongo. Okawe kamano. Yes. Maybe ulru kendo samoro nitie joneno wa moko kaneno wa for the first time, unyalo wacho ne gi nyingu gi gino mutimo ka un johala kopogore koda ka maybe sector mar tuktuk, ang'o gini kendo mutimo kopogore gi mago. Mana kaka nawache last time, an Michael Otieno Mboya. Aja ohala, atimo business mar transport e Kisumu County ka, kendo an jakoma mar jotuktuk Kisumu County. Okay, an gi nyinga an Elvis Kasoli, an jagoro e sekta mar tuktuk, aja ohala, aja ket mwandu e boma ma Kisumu ka. Okay. Kamano. Awe ni maybe udware kom moro. 2027 ok udware chunge gimoro matin. 30-32. 30-32 ready. Obro dwaro gimoro. Ubro dwaro gimoro. Ubro dwaro gimoro 30-32. 30-32. So happy Labour Day. Happy Labour Day. Odiochieng'no ma kawuono odiochieng'no ero mar Labour Day, odiochieng'no ero mar jotich. To ok jotich mag piny owacho kende, to en odiochieng'no ero mar jotich duto, ng'ata ng'ata matiyo matek e pacho kaeri. En odiochieng' mar nyiso en odiochieng' ma wa celebrate each and every one of us, wa celebrate ourselves kaka jogo matiyo matek. Sekta no ero mar tuktuk bende un jogo matiyo matek kendo undiko kanyo joma ng'eny e tich sana. Mano en sekta maduong' ma bende ndiko kanyo dhano mathoth e tich, to kendo oseketo tich bedo mayot e wechego eko mag transport ne oganda ma pacho kaeri. So en ang'o munyalo wacho chieng'ni eki ma kawuono ka wa celebrate Labour Day? Maybe wach moro achiel ma dubedo godo mikotore mar uchumi ma pacho kaeri chalo nade? Aparo ni mokwongo nyasi mar Labour Day en nyasi mar jotich. Yes. To ka en nyasi mar jotich, ok en nyasi mar jotich matiyo e bwo sirikal kende. Yes. En nyasi mar jotich Kenya mzima. Jogo mawuok okinyi to dhi manyo to ang' duogo odhiambo konyo e gero pinywani. Yes. Koro wan kaka jotich mokwongo dewa her ni nyasi mar jotich ma kawuono ni. Ng'enyne jotich gomboga ni sama chieng' Labour Day kama. Yes. To gimoro kaka medo osara. Iyudoga ka jotich oketo pachgi ni inyal mednegi osara chieng' Labour Day kama. Seche momedo osara ne jotich mag sirikal ka. Wan kaka jo transport ka iwacho ni gimoro ni cash flow. Yes. Seche ma omedo osara cha tiyudo ka cash flow nitiere. Then wan bende kaka e sector mar public transport. Kwayo madewa kwa ker sama kawuono ang' wuoyo ni kaber
to gik mahinyowa kaka machalo kaka nengo mauta Yes. Konyalo mule matin to nitiere kaka gino nyalo konyowa. Yes. Kamano. Mana ka nyawado wache no. Labor Day no chieng' ma kawuono. To ada kwayo rais kumentiere vego do chieng' ma kawuono. Kenda no samora nene marach. Anano ni government okore organize transport sector kaka jotich bende magero piny mar Kenya. Moso kaka tuk daero ni kawuono aneno ka bendera fwadhore kacha mar bana ma jo tuk bende wuotho kama rais nitiere. Kobedo recognize ni jo tuk bende gin jogo matiyo matek mar gero uchumi mar Kenya. Kadipo ni gino debe ni onge katiba kata kadibe ni nitie article manyaka waketwa mondo ka president kata government recognize sector. To mano mondo timre wawinj kowuoye. Mar ariyo mana ka wadwa wacho fuel hinyowa kabisa. Mage gik mwatiyo godo mang'eny. Wakwa rais niche notemo nodwoke piny gi siling 10. Kawuono chako dwoknwa kendo gi siling 10 mondo wadoge normal life manyiche ne wantiere. Kamano. Okay, aneno ka gie sechegi eki report madonjona ka eri ni Ker Ruto koro to osedonjo skul no ero mar yawuoyi mong'ere kaka Chavakali High School mano e kaunti no ma Vihiga kama bende obagi nyasi no mar Labor Day gie sechegi eki. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto osedonjo Chavakali High School kama obagi nyasi no. Wang'eyo kanyo ni kaka wamedo dhi wadhi neno kanyo ni to ginang'o gini ma Ker Ruto dhi lose kata sector mage modhi dwaro ni maybe time reforms 1 2 3 kawa celebrate do chiengni eri mar jotich o chiengni eri mar Labor Day pacho ka eri mangima. Penjo na machilo mana kapod wantiere weche go mag Labor Day kanyo ka watika tieka eni Laktar William Ruto yande en chieng tich adek kano loso mano par jot mar Ker buore Nairobi ne wacho kanyo ni uchumi ma Kenya ka eri sani koro to ni makare ka ipimo koda kandalo machien. Kata kamano kanu wang'iyo boke manyoro go boke makawuono report ma ogolo koda ka pinyo wacho the same government to wacho nwa ni kipimo ndalo machien ndalo Ker Uhuru Kenyatta ndalo Ker Mwai Kibaki kipimo gi uchumi masani nyiso ni nengo gik moko medore so many things o medore kendo nyiso ni uchumi ma Kenya ohinyore malich mokalo. Wacho dwa chango. Okay, ka wuoye wach mar uchumi ma Kenya. Ok wan welo Kenya ka. Kenya ka wasebete wan jomo nyuol ka modongo kama koro wabedo joma dongo iye ka. Cost of living kata nengo dak chien kacha ne ni piny. To gi sani king'iyo to en malo. Koro samoro jolony nyalo wacho ni gima kelo ma samoro jolony nyalo wacho ni cost of living ni masawa kata ngima obedo makare, lakini wan wawegi to wawinjo pek ka wantiere e ground, wan kaka consumers jok mantiere piny madhi e duka godhiambo to nyiewo gimoro. Wanyalo wacho ni pek to waneno nitiere medruok e gik moko. Kamano. Uchumi to mana Kenya wado uchumi ni malo kabisa. Tapano uchumi ni biro mag weche mag fuel nikech fuel ema ene moting'o uchumi to modoko uchumi piny. Koro sana CS mar energy gi rais kanyo ma gidwele sana. Kech ka dwaro ni chumbi dawuok Mombasa ka biro Kisumu ka ikele gi mtoka no tiyo gi fuel. Koro nengo fuel ka ni malo to chumi idho. Ka president nyalo deal gi weche la giendi to Kenya nyalo bedo makare. Ngima to tek. Mok dangwa wach ni ngima tek. Omed punguzo no. Kaka ng'eyo rais William Ruto ong'at ma en asla. Odhi duoko no ngima piny. O understand ya piny. Kech ong'at mochandore. Wuok e pidho gweno nyaka president. Mano ng'ama elewa kabisa. An gi yok no biro keto chumi bedo maber. Wavumilia to odhi lose. Okay. Erokamano ang'wane weche go eko ma Ker Ruto dhi twake mane seche mabiro kanyo e nyasi no madhi nyime ka seche gi eki mar yango kata hingo do chieng'no mar Labor Day. Nyasi no madhi nyime e skund yawuoyi ma Chavakali High School madore e county no ma Vihiga kendo gi seche gi eki Laktar William Ruto osechopo e nyasi no. Wabie weche mamoko ma wadatwa kido chingni makawuono awis Kisumu politically. It's just some few days nwaneno ka weche no dwaridore matek mokalo Kisumu on Sunday. Kisumu dinade chalo nade oko kanyo. Kisumu liet. Kisumu liet kabisa. Politically liet. Gima kelo Kisumu bedo maliet. Kama wayudore sani kako gando nagi. En kama pok ne wabedi. Ma kuom muda malach. Nikech nye wang'iyo ni
mosewewa Raila Amolo Odinga ne miyowa direction. Ne wang'iyo ne wan kaka oganda nagi wawuoyo e dwol achiel. Yes. To kama koro chopo iyudo ko oganda nagi koro dowuoyo e dwol mopogore. Ng'ato ka ng'ato nigi konde moro modhi omako. Omiyo Kisumu bedo maliet. Nitiere jowa mag jo Linda Ground support gine broad based government gi support two-term mar Ker William Ruto. Yes. Wan gi jowa ma Linda Mwananchi ma bende wacho ni Ruto ok gidwa ni mondo doge telo kendo. To seche ma magi timore jowa gi gin jowa ma bende nigi jok maluwogi. Yes. Jok mawinjogi. Seche ma koro an aluwo Linda Ground. Yes. To owadwa Michael luwo Linda Mwananchi. Iyudo ka samoro wadhi gwenyore e paro. Sama wagwenyore e paro to chopo kama koro oting'o panga ta ting'o panga. Wadwa negore kendwa kaka oganda nagi. Kaka oganda nagi to seche ma walawre kendwa kaka oganda nagi ni. To ng'atwa mane wirwath kucho kata ng'atwa madhi laro kom mar ker pok oyangore. Pok wang'eyo koro wanegore to wanegore e tipo jomoko. Wache kidek lokore mbele. Wanegore e tipo jomoko. Koro ok ober nyaka sani, ground ok ber. Yes. Ground ok ber kabisa. Michael? Nyawad wacho wach makare. Aneno ka ground ber. Ground ma Kisumu ber kabisa. Politically ber. Okwe. Aneno ko ber. Gima chano ber. Kisumu ka waneno ka ne Raila Odinga oweyowa. To noweyowa broad based government. Wabunge wate mantiere Nyanza gin jo two-term. Gima timore ni sure ni wabunge tema ya Nyanza jo two-term? Kaka nene wabunge te gin jo two-term nikech rais ni jo tua Nyanza ka of late. Ok anu bunge manopinge. Kata governors wagi te. Mineno sama jatelo biro to kata okidware to koro nyaka bow down. Kata mbui puka winjo. Puka winjo ng'ama pingo Ker William Ruto. Gima timore ni nitie miluongo ni bargaining power. Amiyo koro jomariek manotiyo machiegni gi Raila gimanyo bargaining power. Linda Mwananchi kata king'iyo gi owuon pok ginyisowa ni ng'ama president margi. Kech hope ni kama Babu Owino nitie gi Sifuna pok gisawuok oko ma gi support kata mana Gachagua, pok giwuok gi support kata mana Ruto. Yani gionge ng'at mochung president. Tiwinjo ka lengo margi en 30-32. Mane kuma gi target. Nyiso ni gima jogi dwaro, gichako manyo numbers. Gichako manyo marufu. Nika dipo chop 30-32. To wan kaka team Sifuna, team Babu, wachopo somewhere, jopiny osewinjowa. Koro mana neno ka gima joka timo chande ok rach. En ni mbi manyo. We Babu Owino gi Sifuna manyo mbi ma ginyalo manyo to gikele. Gima da youths mekwa ma Kisumu en ni sama jasiasa obiro to kik wayaw kodgi lweny. Yes. We obi osnwa sera ne wawinji. Yes. Ka sera donjo kodi ni sera mar one term nyalo goli e two term. Yes. To wuotho mos kidhi e one term. Ja one term be ka sera ma kocha kodonjo ne wuotho kono mos kidhi e two term. Yes. To environment dhi bedo maber. Youth ema kelo gigi bedo matek. To gima de mi youth kel gigi endi en bondage. Yes. Bondage kani nono jiodenyo. Koro an gima da kwa Linda Mwananchi to gi Linda Ground to kata gi broad based government. Ging'ia ne mechanism development kind maginyalo manyonwa godo ka yudhe mantiere ground weche mag tich mondo kik wa participate e siasa moro mabedo godo gi chuki. Nikech sama an go anda moro matimo to kane ka dhi waste time mang'eny sana mar dhi e gimoko winjore. Kada ja one term to an gi tich to two term nigi rally Kisumu ka endi. Dhi nyisa ni nyaka kech ok adwar ja two term nyaka dhi ayaw mana anda cham do dhi mbele. The same gi ja two term. Koro gimaji leaders mekwa Kenya as a whole kata Nyanza gikelnwa development to gibiro kwa participate gi mukailagi. Okay. Kamano. Number 1 kami wene komia questions ariyo. Question na mokwongo adwa penje kanyo ni kani neno romo mar Linda Mwananchi mano bagi mano on Sunday kendo waseng'eyo kanyo ni jo Linda Ground bende osebedo gi rombe kendo waneno jogi kobiro tirwako gi and all that. Do you think ni there is confusion on the ground? Bi paro ni ground kae Kisumu kaluwore gi sani koro notion ma en two term to gi one term. Do you think ni jo Kisumu ose decide fully ni gin this side koso this side? Jo Kisumu poko decide. Mana kama pod anuo ni gicha en kech kata sani dang jo two term donjo kaka wuon. Yes.
dhido pod ji bira bira. Exactly, kendo ji opong'o ma Dhano pong'a. Koro kech ineno ka joma luwo tok josiasa timore kamano kata joma biro e rally. Kech rally I'm very sure. Ni ka wadwa pimo pach japiny mohero ng'ato. Yes. To rally waluongo moko timo mobilization, yani onge siling kata mogol. Inyalo ka dhi film nyalo attend rally. To yudo ka joka attend rally mang'eny nikech pesa mogol. Pesa igolo rally gi. Rally gi jogi kobiro to nyaka gol pesa. Jogi be kobiro to timo mobilization. Wana ni koro in idhi kaka koro brand idhi luongo rally kata an koro aluongo rally maonge ra siling magolo. Anya bedo gi dhano 10 kata dhano 5. Koro en yor yuto mwawuoye cha. Jo Kenya odenyo, miyo ka jasiasa biro, jasiasa bende oseng'e ni ja Kenya ni kidware, to en nyaka miye pesa to biro kama nitie. Onge ng'adhi e rally moko chulo, ichulo ga jogo. Piny gi sana madhi ni koro gineno ni ji ng'eny, tije mohero mati, jobless people bende kochako neno, to nokobedo mobilize, koro en opong' apong'a. Iyudo ka ang' gidhi, to en owuok. Ng'ane biro ka koro wauko ka oko and all that, and ji dhi adhiya. So penjona machielo, you as a young man or as a youth ute koro ma penjona ne ute kaka yudhe, maybe suggestion mane munyalo bedo godo kata paro mane munyalo bedo godo mondo mi oyud yo mwanyalo attack godo kata watie godo this unemployment issue, nikech unemployment issue ni ene one thing masani koro wacho nikech nego rowere omiyo koro to gedonje timego mag njore wano ka insecurity ni malo Kisumu ka nikech joma ng'eny ok tigi koso tije. At the same time sani koro jowuok oko yenya nikech ng'ato believe ni koyenyo to kang jasisa moro neno kako yanyo ng'ama chielo timiye gimoro matin and all this. How can we tieko this insecurity thing, this unemployment, unemployment issue minjo kikele en achiel kuom gima miyo koro to kech ng'eny kaka dang watiek ginie. Maybe yore moko minyalo wacho ni kaka joma tindo kata jotendwa timnwa uru mage mondo watiek ginie. Kanyi penjo maber kabisa. Yo mwanyalo tiyo godo yore mag kech giendi nikech ji tok nyal tiyo offices. Yes. To government nitie position mar create ne ji job opportunity mang'eny. Kata ka government example of late nitie gima ne one of the PS otimo as awach ni Kisumu ka indi kata Kenya as a whole waneno kodhi all around sani. Yes. Gima PS Raymond Omolo timo chande en gima ber manyalo create no job opportunity. Obiro in kind of like a sector mar tuk-tuk. Yes. PS no biro no gi tuk-tuk abich. E tuk-tuk abich ni ng'ani create job opportunity ne ji 20 kata ji 10. Koro nwaneno ni gima josiasa nyalo timo kata government nyalo timo and the same gima ne PS otimo cha gi create job opportunity. Yes. Iyudo ko miyo tuk-tuk ni kanyo, iyudo ko ng'iewo ne yudhe pikipiki, iyudo ko yawo okelo car wash, okelo gi kind of business ma oparo ni youth onego bed ni timo. Yes. Koro mano gima nyalo nyiso josiasa wa ni ka ginyalo copy sample of PS Raymond Omolo to nyalo bedo maber kabisa mondo ayud job opportunity kaka yudhe. Yudhe dwaro job ma jua kali. Yes. Nitie bende mosomo dwaro job mar office. To office ni be jodongo gi omako tamore wuoke. Koro kamwan goro maber mo ginyalo laro kodwa en business. Gibi e grube. To gipenji jo group ni un kaka wan mondo watim nwang'o. Tiga group matimo kata tent for hire, weche mag catering. Kelne jogi catering equipment. Tido ka isemiyo jogi tich tayari. Okay. Gibiro yudo ka job opportunity nitiere Kenya kabisa. Lakini the moment we mondo struggle kenda. At this struggle to an extent maka neno no gini pod bor okanyal chope. The next thing madong adugo to insecurity chabet. Kicha sa strain to much to kane ka chopo madwaro. But kaka government nyalo biro to konyawa to nyalo bedo makare. Kaka ne Ruto kelo wach mar Nyota. Yes. Nyota ni kitimo research mare mos ko kete siasa. Tudo ka Nyota ni create opportunity mang'eny ne ji. Ng'at ma yudo ka president nyalo mi 22,000. Kama ne this 22,000 ni dhika tamana yawo ala mar kibanda. Ibiro ka gini en gima king'amo ng'e timo savings maber to already ngima ni lokore. Yes. Kaya sana ji mang'eny machako ala kata gi siling 2,000 to giko ni do ka ng'ani nyalo puonjo family ne mos. Koro gine mondo atim joma no yudo thuolo mar tiyo gi Nyota chande gi keep on. Gi misuse that money. Gi tikode maber to yudo ka insecurity dhi dok piny nikech everybody are busy. End of the day, iwinjo kiol, idoko idhi yweyo. Giminyalo paro en mana business ya kende. Yes. Come on. Okay, aparo ni mondo mi government obed e position mar konyo kata yor bedo ni tije ni tiyo matin. Onego bed ni serikal bedo piny to ging'iyo nyaka sani population marwa odhi obedo malo.
The number mag yudhe mosetieko school to gin jobless bende ni malo. Sirikal capacity mare mar ndiko jotich ni piny. Koro ma miyo iyudo ni yudhe motieko school gi ng'eny gi koso kama ginyalo makore. Ema bro chuno youth nikech osebedo ng'ama duong', responsibilities lowe, yo monyalo yuto go bende onge, ema ang lead youth into crime. Aparo ni it's high time mondo government obed ane piny to ng'i ni yo minyal kony go yudhe gi kata minyal tiek go joblessness ni kata koko nyalo rumo totally to nyalo reduce. En mokwongo wantiere gi kembe like Kisumu ka, the moment ma kambi kaka Kikomi cha odhi oyaw, koyaw ka kambi kaka Kikomi cha tibro yudo ni japur pamba dhi bedo. Sama japur pamba nitiere ni ibro yudo ni ng'at magoya pike kor gweng' bro yudo tich nikech en gi tich mar kusafirisha pamba ni. Ng'at mariembo tuk e kor gweng' ng'ani dhi bedo gi tich, japur wuon dhi bedo gi tich. Kambi moyaw cha bende dhi absorb yudhe. Kwanyalo timo kamano, aneno kaka Kikotek textile timo maber. The moment ma the government obire ground moyaw each and every county oyawe kambi moro maduong' nyalo konyowa. Mar ariyo, the government koro obede position moro ma ginyalo donjo informal sector to ging'iyo projects ma youth nyalo timo. Kik gikaw pesa to gimi youth e lwete, but youth obigi gima tangible monyalo timo, then the government o invest e gino like program mane kero chako miyudo ko miji charan omiji mashinde mag welding such like opportunities go biro ka gichiwo programs ailago. Tibro yudo ka more youths bro bedo absorbed nikech ka yudo welding machine achiel tadhi kawo kata youths moko adek tadhi aketo ka. Koro yudo ni such like things ko biro, mano is the best way maginyalo tieko go gini to gikawo pesa, gipump pesa e groups, self-help groups, SACCOs, CBOs, ka ginyalo pump pesa these active groups matimo maber to jogi nyalo ga timo loaning e their groups to ng'ato yudo 20,000 moro dhi ochako go biashara. With that aparo ni nyalo konyo sirikal mondo reduce joblessness to mondo reduce crime. Erokamano. Mana mapio kalore koda kasa be you support zoning? Maybe you do you support zoning? Wano ka issue mar zoning medo lietore malich mokalo weche go mag siasa. In kaka achiel kuom rowere ma Kisumu kaeri makendo biro chunga malo mano kochopo kanyo tarik 8 dwe mar 8 migoyo kura. Ibiro dhi luto ombulu. Do you support zoning? Yeah, I support zoning 100%. Berne? Reason momi I support zoning. Ma en lweny, wadhi e lweny, wan gi nyaka sani anang'eni wan gi camps ariyo. Wan gi camp mar sirikal mawacho tutam, wan gi camp mar upinzani mawacho one term, madwaro ni mondo wil telo masani. Seche ma wantiere tutam, wawacho ni wan wa support sirikal. To wadhi wachungo ji ariyo. Ng'at achiel ochungi UDA, ng'at machielo ochungi ODM. Then camp machielo cha ochungo ng'at achiel. To mbulu ni en ombulu milaro. Definitely ni jok mochungo ng'at achiel cha gin gidhi carry the day nikech gitero support gi tok ng'at achiel. The same way kibiro area kaka Nyanza ka wawacho ga ni en stronghold mar ODM ma en ga bedroom mar ba. Do you think ni pod en stronghold mar ODM? Okay, as we speak now, Nyanza pod en stronghold mar ODM nikech pok watimo yiero nyaka sani. Aparo ni more than 90% mag jotendwa moyier Nyanza ka gin jo ODM. Ka wadhi watimo yiero ma wayudo ni ODM ok ochopo kata 50% mar jomoyier, to wadhi wacho ni koro ok en stronghold mar ODM. En battleground kata neutral ground ma ng'ata nyalo yude ombulu. Koro nyaka sani an personally on my side I support zoning mondo mi broad base odhi oyud namba maber. Zoning nyaka bedi mondo mi kama jo ODM obigi numbers ge, then UDA bendo bigi numbers ge. Mano mokwongo. Mar ariyo gimomiyo I support zoning, wan kako gando nagi wantiere wan gi odwa miluongo ni ODM. Wadwa dhi e sirikal seche ma wawe thuolo ma parties mamoko odhi odonjo e bedroom marwa modhi okawo numbers kacha. Kwadwa dhi e mesa nikech gini to en ni dhi omo nang'one jogi mikelo ne gi e ground. Idhi gi wabunga par. Idwa negotiate nang'o e mesa ni tisedhi gi joma tin. Gini en numbers. Koro numbers ni nyaka wamany numbers kako gando nagi, nyaka wamany numbers kaka party mar ODM ma wadhi negotiate go gi party mar UDA e mesa nikech wadwaro 50% mar sirikal. Angne mi 50% gi governors ariyo gi wabunga par ok nyalre. Koro ana support zoning fully.
Erokamano. Kawuono ang' nwapogre gi Elvis te. Kenya kaendi kaka iwinjo watere no. Nyiso ni pod Kenya ok wanyal tieko kabila. Yes. Ijo ka ma Learned Friend wacho ni UDA gi ODM. To Wakamba be ni other side nigi Wiper. Jok moko be nigi party mopogore opogore. Gino sahinyo kaka joluo. To koro awuok ka jaluo. Ndiyo, lweny to ber ka ji dhi, to ji dhi ka gin together. To togetherness ni endi, nitie konego bed wamanye, nitie kama idware togetherness, nitie kama idware 1, 2, 3. En our right. President moyier, onego bed ni ka otimo cabinet mare, loso cabinet mare, to onego bed koda bedo president maber. To onego bed ni ka ber to the whole community mantiere Kenya, kaka Jaluo, Wakikuyu, Waluya, onego bed represented e cabinet te. Gini neno ka wach mar zoning ni nyawa nikech Elvis wache ni koro wadhi Bagain, ODM odhi Bagain kaka Jaluo. Then awach example UDA odhi Bagain kaka Jo-Kalenjin. Kabila modongre kanyo nikech UDA nigi bedroom mare en Kalenjin. ODM bedroom mare en Nyanza. Kabila modong dwa timo nang'e Kenya ka. Aneno Baba Raila Odinga nokelo miluongo ni freedom. To freedom ni endi wawe ng'ato ka ng'ato chung. Kosechung gi party mobiro godo japiny mondo decide. En high time ma nowasebedo ka samoro ok ni party mar ODM ne rach, lakini do ka ng'eny ji ne wacho ni wan wadhi malo, wadhi konyo baba tich. En kodhi kucho tiyo ne ODM, ok otine japiny. Koro anana ni zoning ni endi wawe gino bed freedom. Ja UDA obi ochung governor ka, ja ODM ochung governor ka, ja Wiper ochung governor ka. En apone japiny. Koyudo ni ng'at maber ochung gi UDA, to ng'ane mogone kura mondo odhi otinewa. Koyudo ni ng'at maber ochung gi ODM, ng'ane mondo water. To wadhi do dongruok mineno wadwaro sani ni endi. Mane kana nene e zoning nendo. Mogik en kaka kadwa miya sample mathin go mapingo zoning. Ng'iyane ni koro zoning sani adier makende wane Luo Nyanza nokwago ne Ruto kura. Mana adier mwang'eyo. To kane mae ni nosetimore to nodre i broad based government. Ruto nokawo morwako kaka nyithinde kaka Jo-Kenya. Obiro koro sani king'iyo the project ma President Ruto kokadho office mar interior kama Raymond Omolo nitiere. Ido ka kenda project osebiro mang'eny. What of do bed gi mentality mwan sani ni koro en zoning, en ODM. Do wacho ni kare watine jo UDA. Koro ibiro ko lidho constituency ma jo UDA nitie kanye motere dongruok. To weyo joka. Ano ka support zoning, wabedo gi freedom ng'ato chung, ng'amo yombo yombi, wadhiru mbele. Lweny wago kamoro achiel kaka Jo-Kenya. Kiko goyo ka party. Wadwo gi kaunti ni ma Kisumu koro. Wang'eyo kanyo ni Governor Anyang' Nyong'o dhi e yueyo, otieko ndamo mare mar ariyo. What kind of a governor do you think the people of Kisumu need for the next 5 years? Jatelo machalo nade kaunti ni ma Kisumu ma samoro nyalo dwaro? Aparo ni kom mar governor. Aparo ni Nyong'o is our second governor Kisumu County. Yes. Ok anyalo wacho ni Nyong'o tiyo marach. Nyong'o otiyo maber. Isipo kendo Kisumu yudo ka en town moro maber, town maler. Yes. Isipo kwa ni cash flow ema ne odok piny. Cash flow ne odok piny nikech ing'eni Kisumu mostly tije mag andika. Yes. Ma iluongo ni white collar job. Tije mag andika gi tin Kisumu. Tin. More than 60% gin tije mag jua kali. Exactly. Ka Kisumu no depende tije mag jua kali. Iyudo ni ne nitiere vibanda. Mane iyudo ka stonde moko kata dhoudi 10 ng'ato keto wuochne kanyo, ng'ato keto lewni kanyo. Uso at the end of the day ng'ama uso nyuka cha bang' biro uso ne kose uso wuoche moro achiel. Iyudo ka pesa ni e lwedo. But gigi no timo maber nikech nodwa ni mondo town obed maler. But noko ket chenro makare. Mar ni to jogi kwa golo ka to watero gi kanyo. Kanyo kende manyalo wacho ni samoro sirikand Professor Peter Anyang' Nyong'o notimo marach nikech gigi noko consider ni to jok ma atelo negi Kisumu ng'eny gi tiyo tich mane to gi survive nang'o. Dine gi consider mano mane gi ket kata containers moko maneno ka sani at least yudo ka containers kidhi bath Ketias kacha opang containers manit, opang gi maber, yudo ka gi absorb jomoko. Gino de gi nyalo timo all over Kisumu County to Kisumu de koro en kama dak bere moloyo. But adieri mantiere ni pesa tin e lwedo sani Kisumu ka. To pesa samoro nyalo bedo matin e lwedo kopogore gi ngima matek
ma affect Kenya mzima. O pesa bedo matin e lwedo kaluwore gi mikakati mane county government oketo sama ne gidonjo. Koro sani wadhi e yiero. Sama wadhi e yiero wan gi jochung' mang'eny. Jochung' gi te gin yawuotwa. Jochung' gi te gin joka. Ma onge gimoro ni ng'ato rach kata ng'ato ber. En mana sera mar ng'ato modhi usoni, modhi keloni e mesa, kako odwano ti Kisumo kata kako odwano lok Kisumo mondo gol Kisumo kama nitie kotero mbele. Nyaka sani an awuon ka wuoyo on my behalf kaka Elvis, ase bedo piny maseng'iyo, maseyudo ni candidate mara nyaka sani en Professor Tom Ojienda. To en Professor Tom Ojienda nikech Professor Tom Ojienda aseneno gigo ma osetimo kata mose support go sekta mara mantiere mar tuk. Emomiyo nyaka sani an ka wuotho ta uso sera mar Professor Tom Ojienda. Mana nikech ose touch life mara, to ose touch life mar sekta mara. To gigo mabende aneno kotimo e alwora. Iyudo ka koth nyochwe Professor Tom Ojienda nyopogo kothe. Iyudo ka nyithindo Professor Tom Ojienda support nyithindo madhi school. Iyudo ka bursaries ochiwo e kom mare mantiere senate no. Iyudo ko ogolo bursaries mabiro support japiny. Matiende ni Professor Tom Ojienda chiegni gi japiny. Kasto iyudo ka be siasa mar agoko kata mar lawruok kata mar wich teko bende otine. Koro emomiyo an nyaka sani ng'ama neno ni the best candidate mondo mi okaw kom mar governor ma Kisumu en Professor Tom Ojienda. Erokamano. Mana kipenjo Kisumu odwaro gavana ma ovalu ji te. Ovalu ji te nang'o nyaka ong'i yor ohala, yor tije, kong'iyo kona ka kona, to galwora ka ji odak. Mana ka osiepo sawache, standard ma gavana nyong'o seto godo Kisumu, ok onego wayud gavana madhi kethe. Plans mane nyong'o keto kaendi giendi, onego bed gi gibedo maintained, kata gimedore gi percentage moro. Ng'ama dwa medo percentage ni endi nyaka wang'i ni to en ng'at machalo nade. Nitie ng'at madhi biro madhi wuondo japiny nikech odwaro ji, to biro ketho gik ma gavana nyong'o oseketo. Nitie ng'at ma bende dhi biro, obiro nyise adier, to dhi maintain gik ma gavana nyong'o oseketo kendo dhi godo mbele. Mana hapo osiepo wacha apani en gi candidate machielo nikech ok kode hamba sana mar siasa. Tayudo ka wan kode kamoro achiel. Aweno nyalo pako ng'at machielo. Lakini karibu e team. Professor Tom Ojienda aneno ka en gavana. Maber manyalo tero Kisumo kama owinjore. Number 1, Professor Tom Ojienda owinjo ywak japiny. Number 2, Tom Ojienda kigocho ne to biro mako to chiko iti gima odwaro. Like sani adamiya sample. No miyowa gimoro ni mondo wamany kaka inyalo ger ne jo tuk shade, ogero ne jo boda shades. Iwinjo ka ong'iyo ni to challenge mane ma jogi kadhe. Challenge mar shade ne challenge nikech kata sani kibiro ni mondo wating'e ma tuk nitiere. To koth chwe ka ne chwe gokinyi ni. Kama dibuoge onge sama tuk onge. Koro ka nobiro gi paro maber ni mondo waket shade ne jo tuk gi jo boda. Ovalu ji te. Kata jo matatu ma bende yudo ka nafas gi onge godo. Iyudo kodwa ni mondo mi oket negi. Mano kwa ng'iyo on side mar sector mar transport. Iyudo ka ng'ani ong'iyo gima japiny onego bed ni yudo. Kich kata koth no onego bed ni goyi, koth kogoyi to malaria nyalo maki. Kanyo ka Professor Tom Ojienda consider kanyo. Number 2, kata number 3, ong'eyo ni ja tuk, ja mtoka, ja pikipiki nyaka bed gi license. Iyudo ko loso weche mag license ma samigo budget kata office nendo gi sources mege man go endo. Iyudo ko kawo ji otere driving school. Nyiso no omanyo ni tich ma milele. Ng'amo mi license okonyiso ni dhi riembo go tuk kendo pikipiki. Ng'ano omi ngima ma nyaka chieng'. Inyalo wuok e tuk, inyalo dhi e pikipiki, inyalo bi e gari, inyalo dhi kamoro amora nikech in gi license. To sama ionge license to in e tuk ka nyiso ni in kuma inyalo sudo kidhi e onge. Mane kama nyaka ibede. Iyudo ka ochako kelo namba 4 gimiluongo ni white envelope. Wasenene all over. Ng'ani neno ni minwa ma uso omena cha. Samoro stoge nyalo dok piny nikech samoro ngima ong'iewo mogo 120 kawuono, kiny kodok to gane 150. Ogolo siling 30 ewi faida ma oyudo chande. Ng'ani ok nyal dok waro omena goro achiel. Professor Tom Ojienda ng'iyo ni to aila ni kadipo ni stoke odogo piny. Tang'o monego atimne? Okelo white envelope. White envelope no ok bed ga mathin, obedo gi pesa maber e iye. Iyudo kamano miyo business mar minewa mapidho chien dhi ka iyudo ka ni kare.
tije ka sani nobiro NYS indiko ji ni waneno Ovulet nyoro joma nie mbui ne Professor Tom Odhiambo Ojienda okawo kijende 31 e Kisumu County otere NYS. Ma en ng'at ma ong'iyo gik kaka onyalo medo reduce insecurity mantiere e Kisumu County. Nikech kama tich onge, insecurity bet. To sama otimo magiendi te yudo ka ji dhi mbele. Kwa biro e sekta mara mar tuk-tuk, yudo ko Ojienda notimonwa rambe. Mano wayawo godo spare part, wang'iewo godo tuk-tuke mwamiyo joge wariembo. Gini ok create job opportunity. Miyudo ka samoro ng'at machielo paro gindi yudo ko onge godo. Koro mano mi wang'iyo ni ng'at maber manyalo mulo ngima ji te, obed disability, obed ng'a en Professor Tom Odhiambo Ojienda. Akwayo mana jodak ma Kisumu, wanone ane mos. Ang'eyo ni in gi candidate inya bedo gi candidate ni, but chikane itine policies ma ng'ato uso ni. Kiyudo ka policies ma kocha rach kodi, to duok koni nikech koni to asa approve ni koni ber. Koni wabiya koni endi, to omi jatelo kura, Ojienda dhi tiyo no maber. Gimomiyo afil no dhi tiyo kwa ng'iyo revenue mwachoko e county ma Kisumu kaendi. To of late chien naneno ka gimoro notimore. Iyudo collection mar nodhi piny. Samoro nodhi piny nikech pango tich nokopang maber. But nyongo nodugo sense modugo kete. Sana chokore maber. Ng'ama nyalo maintain en Professor Tom Odhiambo Ojienda. Kochoko mar county waniendi, to chako ng'eyo gima wuok e national government. To biro riwo gi machoko niendi. Anyiso ni Kisumu dhi chalo gi Singapore ma President William Ruto dani mondo mi oterwa. Ka wamiyo Professor Tom Odhiambo Ojienda kura. Ponono ni wacho kanyo ni mane jatelo ma samoro gombo ni mondo mi obio yier kaka governor ma next e county ni Kima Kisumu. Ponono ni koro obio yiere kata jal mo obio yier not only him. Jal ma biro yier nikech Kisumu ka gichung' joma ng'eny, kwacha kanyo gi Laktar Matthew Sowili, Professor Ojienda, Ken Obura, wako wengi jomochungo ko Laktar Joshua Ron also bedo chung. Ponono ni jatelo mo yier. Ang'o gini mo expect ni jatelo ni obio team e county ni Kima Kisumu within the first 100 days. Punde magi kata sekta mage kaka moso sekta mar tuk-tuk, sekta mar transport. Ang'o madugombo ni jatelo ni obio loki e county ma Kisumu mano e ndalo 100 modhi kuongo bedo godo tich. Aparo ni wadhi e yiero. Kombege wadhi e yiero. Kom mar governor en kom ma is very sensitive. Exactly. Nikech en kom ma japiny ng'iyo mondo mi otimne dongruok maloyo kombe mamoko. Ng'ame dhi yier governor Kisumu County. An kawuoyo e sekta na mar transport. Sana sekta na mar tuk-tuk. Nyaka sani tuk-tuk, kuonde ma tuk-tuk chung'e, magi time picking margi, kata dropping margi. Ok gin kuonde moyangore negi. Ng'eny tuk-tuk pod operate e genga paya kata e bath ndara. Agombo ni ng'at madhi donjo e tich mondo mi oyangnwa kaka jo tuk-tuk kuonde wa ma wadhi tiye moyangore ni mato stage mar tuk-tuk ma kibiro ting'eyo ni gimoro amora ni kacha, wan go office, wan gi cho, wan gi shed, to wapango tich maber. Mano mokwongo dhi konyo e collection mar revenue matiende ni ja tuk-tuk moro amora ma operate under that stage nyaka obio ng'ad sticker mar county. Nekech koro county ose sacrifice mose miyou gimoro amora nyaka un bende uchiw return by bedo jachulo osuru. Mar ariyo, mano mokwongo dhi kelo order e town. Odhi kelo order nikech tuk-tuk osedhi obedo mang'eny. To kaka gi move gi kaka gichung' e bath ndara, samoro ok en picha maber Kisumu ka. But ochuno wagi sani, ta agombo ni ng'at modonjo mondo mi okel lokruok kanyo. Mar ariyo, daero ni mondo Kisumu expand. Kisumu odeyore, Kisumu town tin. Kisumu town, kiwuoyo Kisumu town ka inoko, tinyalo paro ni Kisumu town kaka iwacho ni Europe ne en kama duong'. But adieri mantiere ni town mar Kisumu en Oginga Odinga Street. It's high time mondo jowa machungi ochak goro kaka gidwa expand Kisumu. Kama stage nitiere sani Kisumu. Kaber onego bed part mar town. Kaber kabisa onego bed part mar town. Jogo oyawnwa stages like government mar Professor Peter Anyang' Nyong'o ne nigi program maber. But siasa mantiere ground no otamo governor achieve gimodwaro. Governor odhi mogero stage molem. Stage no sani kidhi molem, udi mane oger kanyo onge drishni te, onge dhoudi te, onge fence. Nikech ang'o? Japiny ok ne value mar gicha.
to ne gidhi giketo siasa motamo county government kao geche mondo mi oter kacha. It's high time mar jowa machungi mondo ging'e ni to wadwa expand Kisumu nango. Expanding Kisumu ichako by bedo gi stage area ma Kisian kata Tonglo, bedo gi stage area ma Mamboleo mano ma serve Kakamega Road, bedo gi stage area ma Molem kata Rabuor ma serve Nairobi Road. Then ibro yudo ka town gerore. Wan wawegi kaka jo taxi kata jo town service. Mano mokwongo dhi gerowa by ibro yudo ka golo ng'ato kata ka en ma Rabuore ma stage nitie kata ka en Molem. Tatero nyaka Kisian. Yes. Mano ng'ama lor madwa dhi route mabondo kata Busia. Achaka tero to another stage ma en kata Kisian. Iyudo ka gini odhi open up Kisumu. Kendo ibro yudo ko shuru mabedo collected Kisumu bedo mani malo. Then mogik da her mondo mi awuo gi governor madhi donjo. Governor madhi donjo Kisumu County. Ni consider jodak ma Kisumu ni gitiyo tije mage survive go. Yes. Containers kaka neno other counties okao containers to gero to ibedo tenant mar county government at an affordable rate kata affordable price obed 3,000 per month kata 5,000 per month. County government nigi 10,000 containers kata shops mag 8 by 8 all over Kisumu County tichulo kata 5,000. Mano en pesa di revenue madonjo ni county government every month. Aparo ni it's high time mondo jotendwa opar malach mondo mi wakony Kisumu ka waket Kisumu kama dak bere. Kamano. Ero kamano. Yes, Michael. Gavana madwaro mabiro keto Kisumu bedo order. Gavana mabiro nyaka yao chirni mang'eny ne minewa maloko. Gavana mabiro nyaka consider yudhe samindiko jotich county government. Kik wandiki jotich wang'ni kaluwore gi political wing. Yudo ka seche ma county mang'eny andik ni nan youth mar ODM kia nan osiep ng'ane. Miye ji bende thuolo mar apply job mora more county mondo moyo tije gendo. Mogik aneno gimoro Nairobi. Maybe weekend kata odiochieng' achiel. Bende Kisumu ka bedo gi street moro miloro. To mine wabiro to kao gik mage uso go to gibete go dinga pa kuonde gendo to ji uso. Mago gin gik maywayo ji. Miyo tich ma Kisumu bedo makare. Gavana mabiro nyaka ng'eni to mana Kelvis owache business miloko Kisumu onego bedo nang'o. Adier makende sani no ka circulation mar pesa ne piny kabisa nikech kidhi Kisumu sani godiochieng' CBD Kelvis ochonendo molo kaka kawuono weekend to nyalo buogi to onego ni kawuono koro weekend no ema kanyo endo pong'e kabisa. Koro gavana kwayo manto ka kwani mabiro Professor Tom Odhiambo jenda kodonjo e governorship mabiro ni to los na Kisumu e standard moingore ka pare. Okete kaka en mong'eye maber kabisa mo value japiny te ok ywagne to japiny te bende ok hinyre. Ji te owinj maber e leadership mar Gavana Tom Ojienda kodonjo 2027. Ero kamano. Mana mapiyo piyo kaluwore ni wadong' gi dakika madhi 5 kende. Okawinjo kanyo kumulo kar youth, kar rowere, wuoyo maber e weche go mag development kendo mulo sector no mabendo tie kaka mano mar transport. Wano kar rowere osebed kitiyo godo marach ahinya gi jotelo gi eki. Ni samoro ka sani koro gi support kochopo sama koro ng'ato osebedo kata mane telo to unulo kugun sunu mana heklas unugo mana koko rowere gaga koko embuika kata sani ywaruok nitie madhi nyime kinde jotelo embuika edi to king'iyo malong'o to gena vijende bende mago koko ni and all this. Ka kunyalo dwaro mondo mi maybe a new governor manyien Kisumu County o engage rowere mar no ni rowere obedo meaningful, rowere obedo resourceful, gibedo jomoko ma at least nyalo kelo gimoro mopogore gi weche mag insecurity and whatever mar rowere wacho ni sani magi changiane. Aparo ni rowere gin iwacho ni gin siro. Gin siro mar communities moae. Chalo kaka siro machungo ot. Nitie ot ka nitiere sirni maka onge to odno ok ochung'. Yes. Rowere e future marwa kaka oganda. Aparo ni ginyaka gi sani onge government manyalo ndiko dhano te. Kata county government ma Kisumu onge gi capacity mar ndiko yudhe te ma Kisumu. Nitie yudhe mang'eny mo qualify e fields mopogore opogore. Yes. County government bro absorb maginyalo. Kiwango maginyalo chulo, maginyalo maintain. To yudhe madhi dong' oko gi. Gin gidhi dong' nang'o?
Mokwongo akwayo ni kaka owadwa Michael owacho ni kindiko to kik ng'i ni ng'ani ne supporter na kata ng'ani nye chiegni koda. As much as ni consider mano to nyaka ging'i yudhe mamoko nikech jatelo modonjo to koro telo ne ji te. Mano mokwongo. Mar ariyo, county government kata governor mabiro obede gi kiti moro mar youth kama pesa allocation kowuok from national government kodonjo to nitiere pesa yudhe modhi miketo agulu moro mar yudhe. Agulu mar yudhe ne nitiere ministry mar youth and sports. Ministry mar youth and sport ni nyaka koro bed effective e county government ma Kisumu. Nyaka koro ong'i ni to odwaro support youths gi nango. Youths gi obed into groups. Ka gisebedo into groups, gi identify project ma ginyalo timo. Then the county government to pump pesa into these groups mondo support gi kapod girito mondo mi giyud tije mane gisomo e school ka. Mano dhi konyowa e sustain yudhe gi, mano dhi konyowa e reduce crime. Nyaka koro county government bed gagulu ma special mar yudhe mondo mi okonywa. To kok wang'iyo mano maber, tiwacho ni county nyalo bedo ungovernable. Like Kisumu ka the number of youths ni malo ma samoro kata county government kok ong'iyo gi maber. To kata mana programs gi kama onego bed ni governor dhiye ok nyal bedo nikech youth odenyo. Mana kaka chairman chiwo ga example gi gweno kodenyo, wendo ok nyal bede od nikech ochikore kuom wendo timang'o. Koro nyaka koro county government ng'i kaka gidwa absorb youths gi by bedo gi kiti, bedo gi department margi, then gikaw pesa gi pump kanyo, youth chak projects mondo sustain gi kapod gimanyo tije. Yes. Kanyo to Elvis olero maber, youths nyaka wang'e kaka ng'ama dhi donjo. Chakre malo nyaka piny. Nyaka wayud kaka youth bende bedo gi kar gimoro maber. Tana feel ni Kenya ka tich nitiere. Ka waluwo chenro maber mar ndiko ji. Awach ni an kaka Michael Mba yudo tich e county government. Michula mshahara maber. Adhi ya wala moro kamoro. Wanda nadhi kawo youth moro ka wakete. Achaka idhiro ni kada mana dala na bende samoro kuma gero ne. Achaka kawo youth moro tiyo na. Youth ariyo mandiko gi bende, gimbende gin gi miech gi ma bende sama gitiyo na ne, to mi tiye ga dhi mbele. Bing nemba chule maber, embo chako ndiko ng'at machielo. Koro gimwa lak en job opportunity. Gimi yudhe job opportunity mondo mi wandikre godo wawegi kaka wanyalo maintain our life ourselves kaka youth. En a matter of na job kata business opportunity. Mage leaders mwadwaro man gi that ideas. Gikelno gik moko aila gendo. Then kijana nwadwa ni watieki to wadhi lore mbele. Nitie kamoro moko winjo ka wawuoye kata ka Elvis ok owuoye. Wawinjo kwa duel mana kuom gavana ka kende. To wan gi ji kaka MCS, wan gi ji kaka wabunge. Sana koro Kisumu kar kaendi. Kisumu nitie Kisumu county, nitie Kisumu constituency, nitie Kisumu east, west, whatever. Yes. Ngata madhi chung kamoro amora e constituencies mag sub county gendi te. Nyaka wa identify leaders madhi tiyo ne japiny maber. Ji odwel ga mana sana ni koger skunde maber, mane ko ni ng'ano tiyo. Nitie yore mang'eny monego ni ng'amo yiere ka ja constituency deal godo to tiyo godo. Adami sample e Kisumu Central ka. Yes. Kan Fred Odhiambo udano yier, adier no tiyo maber kabisa. Nikech sani waluonge ni former, gik manotimo nyaka wawache. Yes. Notiyo maber, iwinjo ka ji pake kabisa. Notiyo ne yudhe, nomiyo yudhe tich, ondiko mine na yawo negi ohala, skunde ogero, nderi nolos maber kabisa. Pod ok ang'e mana kodhi chung' sani endi, but ng'at ma saromo godo ma identify maber, ma sawuoyo godo machiegni ma uso na sera mare kwa bedo piny mos, mamiyo wa listening ear mare. En ng'ato ni Bob Siyo, Bob Onyango, nyakwar Grace Ogot. That guy, kia ang'iyo sera meke kaka ousogi, kata kwa bedo piny. That guy nigi idea maber. Of late, kanyicho ni wawuoyo kode na ting'o jo sector mag tuk mwaromo godo kode. Ni winjo kokelo project moro. Ni odwaro ni mondo mi wa identify groups. Ma jo tuk nitie, ja boda nitie, ja matatu, mama mboga. Mondo many kata ka en siling 10,000 kata 20. Tiketo ne joge yeka, to gitimo godo teo banking. Bob ni poko bedo MCA, poko bedo telo mora. Gima ng'e maduong' manotimo, nobedo kaka manager mar campaign team mar Dr. Joshua Ron. Aparo ni mano wuok gi ideas gendi. That person ila machalo ka Bob Siyo, kwa nyalo miye support maber.
to gi gik mawinjo kowacho gi nowacho to nyalo timo gi adier. Like sani warite amiye nyaka gimoro tarik 15 mar dwe mwang'iyo ni arite nochiko wan sector marwa mar tuktuk nitie location moko mwanyalo identify modhi keto to nakwaye ni kibobed tuktuk kende nikech a leader iwacho ni itelo ne ji te ka in a leader kik idwell so much e sector mari kende o identify nyaka mama mboga ng'ata man gi groups mabeyo beyo madwaro development to ket this project mochokelo mar table banking ni okaw 20,000 omi group ni okaw 10 omima okaw 10 omima sama mine wagi alore pesa ni kade ma 500 tiduoke tok ndalo adek to kelo interest tiduoka ka pesa ni nyuolore maber koro mano wang'eyo mar ariyo e Kisumu Central kabire kore sector mara mane kama tuktuk mang'eny ogoye touch iyudo ka ng'ato wuok gi Welawasi to giko ni nyaka odonj Kisumu kodonjo Kisumu constituency Kisumu Central akwayo Bob kamoro mantiere ni let me just correct you Martin. Correct. Maybe yes ikwayo Bob. Nikech osewacho no the team. What if ki keto this kwayo mari ne jotelo te mochung'? Yeah. Anyalo kete but ng'eni ber kiketo ng'ama isewuoyo godo. Okay. Ng'at machielo nyadhi pen nawacho kodi mano karang'o. Awuoyo ng'ama osewuoyo godo monyisa ni Michael magi program ma an godo kaka adwaro kom mar mbunge to apenyi ni ang'o maber minani midwaro MP to kwano na 1 2 3 nyaka 10 yes. Tanyise ni jatelo mano ber to ka nitie ng'at ma bende nyalo dwaro timo mano en bende tim mano mane gima wacho ni mano ni kaka youth man gi grube mang'eny yes. Yudhe gi yudore groups mi jogi gik moko e grube gege nanno kata aparo ni ka was moro no ayudo mar jotuktuk ng'ama no advocate mondo no ayude kuom women rep marwa ne en Bob Siyo kano dhi okwayo nwago through women rep gik moko like ka Bob nyalo kawo kata ng'ata nyalo kawo to kelo to keto nwa e grube wagi endi to yudho wagi endi dhi to dhi bedo makare koro miyo nyakwar Grace Onyango kama intiere project mane wacho ni dwa chako chande wan wasause ne japiny time mondo jama bende bire toki bendo kope is a good idea to kanyo be okada wacho gi luoro an being na support agenda okonego bed gi boundary ni ng'at ma agenda ningo de nyaka support kar go mbunge ema ne kelo na wach mar zoning chande jomoko no kanige character ne koro kaka support agenda to samoro awacho Bob si yetu ni Bob onge ko agenda kana ne ogiwuothe team achiel kichane no ga character moro ni yudo kaka vana ni team bunge member wuotho godo ni TMC ma wuotho toke kat kwang'iyo ndalo machien 6 piece mane kaka osebedo kitime Nyanza ka koro mano rach mano ok ber iyudo ka an sana wacho ni Bob maber to ng'ato dhi kwera ni Bob ok ber ni kar in kipako Bob to koro wuok agenda ok onego bed that way ing'iyo jatelo maber madhi tiyo ang'iyo ng'at madhi tiyo like mbunge achaka neno ga nyakwar Grace Onyango madhi time nade ene maber madhi loso Kisumu Central constituency moketi kwa bire MCA market Milimani pod okwayudo ng'at moro maber nang'o an pok ayudo MCA mochoko youths mobiro mouso ne youth zera mekege pok ayudo mano miyo ok dang' awuoye nikech ageng'i chon kapok ipento MCA ng'a MCA pok aneno penjo kanyo pok ineno MCA ochoko youths maybe a sector mari kuso pok ineno MCA mochoka youths totally in market Milimani market Milimani an sama wuoro koro maybe youths as in iyudo ka samoro gin ga ni ng'ato ni kode odhi ochoko ne osiepege asti ineno ni kech joma ni kanyo gin joma thindo tikawo ni mano en youths wa advocate ada miya sample mar ng'ato achiel ma okone wela luongo nyinge mondo yud gini mapiyo piyo iyudo ka maybe Boya Koth choko ga yudhe to nyiso ni nadwani ubede groups koro ing'eni sami bire group moro achiel tibiro mikawo youths from that group ikonyo ji mang'eny than kibiro ichoko youth mane iromo ka wuotho nikech koro en osiepna onge group mantiere mane miyo individual koro kanyo bire mane nikech ng'ama oseromo gi jo sector maber mochung' kata mana youth maber moluongo mouso negi sera gi pok aneno maybe nitie mara moko sama ng'ato oseneno to pok aneno koro kanyo podi no pen an kanyo no pen
kare joma dwaro MCA market milima wuok oko mondo gitim sera margi maber wach gichop ne jopiny. Pok giyangore ma ayanga maber. Yes. Aneno ka watieka maybe wach moro mogik munyalo wacho mondo mi watieki your closing word kaito imba mi thuolo your closing word ka watieko. Okay, aduoko erokamano ne jokanyanam kuom winjowa. Aduoko erokamano ne Kala TV kuom thuolo momiyowa ni. To aduoko erokamano ne Kisumu County kuom kwe mosebedo kuom muda malach. An kaka jatelo e sekta mar tuktuk. Samoro nyalo kedo ne ratiro mar joga kaka sekta mar tuktuk. To samoro kedo nani nyalo mulo nyaka ngima ng'at machielo mantiere oko e sekta mar tuktuk. Daher mondo akwa oganda jokanyanam ni sani koro wachomo yiero. Ka wachomo yiero to agombo ni mondo yiero wani obede ma peaceful, yiero wani obede manigi kwe. Gik moko manyotimore chien ma iyudo ka oganda laore kendgi, oganda dwano negre kendgi. Ok en gima kare kendo en gima dhi thirowa kaka oganda. Akwayo ni mondo oganda jokanyanam obed piny mondo ong'e matut ni to ngimawa mambele bang' yiero ni dhi bedo machal nade. Then kwayo na mogik samoro nyalo chalo kaka campaign but ok onengo. Akwayo ni Kisumu County kudhi e yiero to yier Professor Tom Ojienda kaka governor ma Kisumu County to ugo ombulu ne ker matiyo sani William Samoei Arap Ruto kaka ker e tielo mar ariyo. Ero kamano. Yes. Sawa, mokwongo wakaw thuolo makende agone Kala TV kuom miyowa thuolo mondo giwinje pachwa kaka siasa ma Kisumu chung'. Ok ni wabeyo moingo jomoko. Ang'eni thuolo machielo ng'at machielo embiro biro to wacho mare kaka nene. Gima nyalo kwayo ja Kisumu maduong' nikech Kisumu ema telo ne en ni wayier wisely. Ng'i jatelo miyiero mondo mi Kisumu ni odongre. To sama iyiero jatelo to kichako na gi malo to gona William Samoei Ruto kora. Ruto ni noka dware ndalo machon. To sani winjo ka dware nikech awinjo komulo life wa. Just ni ng'ato kaka an ni endi ni ng'ato osetimo na appointment ma dhi State House maromo gi Ruto. State House gima ne donje tek sana. To sani do President Ruto kete ma dhano idhi adhiya kaka idwaro kotami. Mane kaka wafil ni kare wane Kenya kendi. Support momiyo ji ground bende en support maber. Mar ariyo akwayo youths kata oganda mag jo Kenya te nikech PS Raymond Omolo no kochung' ne jo Kisumu kenda joluo. Owuotho kuonde mopogore te. Miuru this guy support. Mondo mi en monyalo golo resources kuom government karidore piny nikech en mochung' gin ema gichung' ne weche mag project mag government. Wang'iye gi wang' mowinjore maber. Korka siasa mar Kisumu tase wuoy mana ka wakete nendo wadhi mbele. Ta kwayo sekta ka sekta kata ng'ata ni kwa dhi e yiero ma this 2027 oko ber sana waso wan kaka yudhe nikech ang'eni kej ni ng'ama dhi tieko no sando pod onge to jok ma dhi yiero mbele mabiro biro golo wa kej ni. Akwayo yudhe kama ma gintiere ka dipo na biro iri akawi ateri mobilize ateri e tich ng'i kind of tich materie kech idhi ka wang'i inyori to giko ne an samoro ka biting'o burden mar family ni te. Koro wan bende jok man gi thuolo samoro tero jowa kata joma timo rally. Wang'i ane security mar jogewa. But youths koteri ga ni idhi mobilo mobiles ni tiyo ne ng'ato kiki lok gino yor njore. Ni kanyi ka thuolo koro ji ng'eny da timo timbe mopogore. Wabedru maber. Siasa ma 2027 tek sana Kaluo Nyanza ka nikech baba wa mane kwe wa sama wa gore koro sani onge. Omiyo yudhe kok watang' to wanyalo hinyore mang'eny kabisa. Nakwayo unu wabeduru patient, waling'uru, wadhogo kura, wasago kura, wadoge utewa, warit duoko mowuok nendo, to life will continue. Ei sekta gi edite mag jo boda gi jo tuk kata matatu, gima nyalo kwayo ni wabiuru kamoro achiel, to wariwre uru, to wach dhok achiel, mondo wakel changes ne Kisumu County, mane ngima ne nyithindo mabiro e tokwa.
Erokamano, mana kamano, ago erokamano an bende Local TV kuom kawo thuolo maru mondo mi ubi ubed kodwa odiochieng'ni ma kawuono twak ma wabedo godo odiochieng'ni eki ma kawuono men kanyo odiochieng'no mar Labour Day. Kanye mwachopo godo e gikoni eki mar chironi mar chuny wach ka gi seche gi eki adwa mana nyisi kanyo ni nyasi mar Labour Day pod dhi nyime mano e skul no ero mar yawuoyi ma Chavakali ma yudore e kaunti ma Vihiga, kendo gi seche gi eki aneno ka migosi Tuoli Francis Atuoli ema twaka koda jopiny. Francis Atuoli en kanyo jagoro mano e riwruok mochung' ne jotije piny owacho, riwruogno mong'ere kaka KOTU. Gi seche gi Francis Atuoli ema loso, ang'eyo kanyo ni mago biro yudo achiel kachiel e sechego mabiro. Nyinga en Brenda Genyo.